Kamara mara maintie jaera mar Lolwe TV amosi ni oyimore kageno ni Jumapil ma kawuono ni endi dhi kodi maber. Han bende aneno ka Nyasaye yawna piny mwachakwa romo e chenro mar pur gi kwano odiochieng' ma kawuono kaka thuolo marwa kini machiegni ka bende pod wanyonore mana e dala mar Kisumu machiegni kod Tom Mboya Labour College kamoro ma tich madhi mbele kata organization moro dhi mbele miluongo ni Tich Kouma CBO. Machiegni e chenro jata chenro mari en an Millicent Adhiambo. Mana kaka watime pile an gi wendo mondo mi wapuonjre kode e kit pith kod pur mano magitimo e organization gi kaendi mondo mi wakwany puonj achiel ariyo adek ma bende nyalo konyowa kaka jogo matimo pur mopogore opogore. Machiegni wendo na makawuono machiegni e chenro nyingi ngawa. Ani luongo ni Samuel Lum no ajanya kach to an chairman mar Tich Kouma CBO. Yes. Bedo ni in chairman mar Tich Kouma CBO kaendi. Wan kawuono wan aneno ka wachung' e puodho mar nduma. Koro adwa ni ipuonjwa chak ipuonjwa ni to pith mar nduma ni endi nuchake karang'o kaka organization. Pith mar nduma ne nitie gima nopidho mokwongo to ne gima okelowa pith mar nduma kendo nikech nwayudo ni nduma dhano dwaro mang'eny nikech nitie gik mane chon ne dhano ne chamo ma sani tinde dhano thin go. To kaluwore kendo gima nokelo pith mar nduma nwayudo maber ni bedo ni ne wantie kuma pi nitie kuma thidhia nwang'eyo maber nwang'iyo gima nyalo bedo manyalo timo maber e thidhia e gima nobiro e pith mar nduma. Yes. Koro ere kaka nuchako pidhni endi kaka nuse identify ni une thidhia nuchake nang'o to ne un ji adi ka nuchake koso ne en paro mana mane ng'ato achiel ogolo e organization du kanyo mondo mi utime? Aparo ni nduma en gima ochakore chon, nwang'e chakre chon dhano ne pidho ga nduma to shida mane osebedo kuom pidho nduma maber nikech ne wapidho ga nduma nwachako pidho mathin to nwayudo ka ok notim maber nikech nokawo ndalo mang'eny mondo mi ochiegi mondo mi oikre. Koro nochuno maber nwayudo nduma machielo manyalo timo piyo piyo mopogore gi nduma nopidho ga chon. E gima ne wachako pidho nduma maber. Koro nduma machielo miwacho ni endi ok ilernwa ni en nduma mane nikech nduma nitiere kido mopogore opogore. Koro maru mane uyudo ni en mane? Aparo maber ni achiel kuomwa nodhi Rwanda bong'iyo ka jo Rwanda pidho nduma. Ema ne waa gi kodhi mar Rwanda ma Nyarwanda iluongo ni Dazin. Mane ema nwachako pidho nikech en okawo ndalo mathin dweche 6 to mano mana chon ma nyaluo mane wantiego chon mane wayudo mok wang'e kata nyinge. Macha ne wayudo ni kawo dweche 13. Koro nwadonje ma kawo dweche 6 to nyalo bedo ni chiek. Amene kamano ero kamano koro ok ikerwa e process kaka ng'ato nyalo timo pith mar nduma ni endi. Apo ni pith mar nduma ok anyal wacho ni odwaro pi kabisa, odwaro kuma ng'ich. Nikech ang'e ni ng'ato nyalo paro ni ang'o omiyo sama nduma dwaro kuma timo pi, nduma dwaro kuma ng'ich. Pith mar nduma kidwa time mokwongo ting'iyo lowo ma in go. Lowo ma in go ing'iyo maber ni en lowo ma nyaka ipur matut, ikunye matut. Kisekunye matut maber tidwaro kodhi. Mano e gima inyalo ng'iyo. To bed kuma ok en North Eastern. North Eastern kende moluoro. Aparo maber ni North Eastern male moluoro pidhe nduma lakini e luo Nyanza wa kata wang'eyo maber ni pi nitie. Koro nduma wanyalo pidho kamoro amora. Mana kaka iwacho ni e luo Nyanza wa kaendi pi nitie, North Eastern kende e kuma nduma. Ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo kodhi mar nduma maber nikech wayudo ni sama wadhi e chiro kwanyiewo nduma gendi mopogore opogore iyudo ka nitie nduma ma kidhi tedo to nduma ok chiegi. En nduma otimo pi kigolo to ok chamre. Ere kaka ng'ato winjo ng'e kodhi maber mar nduma ma kopidho to en nduma no endi ma kata ng'ato kawo ire to chako duogo kendo? Aparo maber ni sani mano gima nwatimo mondo mi wagol jok machielo e gino ne wacho ni nduma otimo pi. Nikech nwayudo kodhi maber ma wagi maber nok otimo pi. Koth wane ok wanyalo wacho ni otimo pi nikech sani king'iyo maber nduma wan go ka wan sani wan gi nduma ok wagol nduma ma dhano chamo. Sani koro nwang'eyo maber ni wagolo kodhi mondo mi wakene jok machielo mondo mi dhano bende nyalo pidhe mang'eny. Koro sani sana wanoloso kodhi mag nduma ne jok madwaro. Kendo gima wanyalo lero mar ariyo, wan riwruok, wan group. Koro kinyalo biro iro to nyalo yudo kodhi maber ma kipidho to in gadier maber ni biro yudo nduma mok otimo pi. Mano ema wanyalo wacho ne ji. Manyiso ni un ka nuchako pith mar nduma kaka organization mar Tich Kouma ni endi nuchake ni en ma ji kawo chamo koso unu dwa uso kodhi to kodhi ni endi iuse bang' thuolo maromo nade nikech mondo mi nduma ochiegi wacho ni gik dweche ma endi kawo dweche 6. Koro ma endi ng'ato winjo orit bang' thuolo maromo nade kuchiw kodhi? Aparo maber ni kuom koro wan gi kodhi nikech sana gima watimo maber wasemiye grube mopogore opogore gi ji achiel mopogore opogore. Koro gima watimo maber wan kata sani gima watimo maber sani maber ni ka wamiyi koth obidhi pidho to ng'at machielo dwaro to waonge go to wakawe kuom ng'at mane omiyo kodhi cha. Gima wanyalo wacho ni waluwo jok momiyo kodhi mondo kik okaw kodhi no oriw gi machielo nikech it nduma ok inyal pogo ni mae macha gi mae machielo. E gima wadwaro mana jok mwamiye to wapuonjo mondo girit mana mwamiye no ok giriw gi machielo.
kamano. To koro kodhi ni endi sani aneno ka nduma ng'eny e puodho kaendi. Kodhi ni endi embe irito nduma ma gik dweche kata kiwango moket mondo oikre cha, koko unyalo chiwe koso en nitiere age moro ma kogike tinyalo gole timiye ng'ato dhi chuoye kendo kare moro modwa pithe? Aparo maber ni nduma nigi thuolo mabende kawo, nikech okawo dweche 6 to dweche 6 iparo ni rabolo bende kata kikete puodho nyalo kawo kata mana dweche 8, to dweche 8 ni ibiro yudo kosenyuolo nyithindo e tiende, chal kaka nduma. Nduma tok dweche 6 onego bed ni tiend nduma achiel nyalo miyi kodhi mar chakre 10 nyaka 20. Koro aparo ni mwamiyi cha en kodhi ibiro chako yudo kodhi e tiende tok dweche 3 obiro chako nyuolo kodhi achiel, tok dweche 6 inyalo yudo kodhi 20 e nduma achiel kodhi achiel mane wamiyi. Kamano. Koro kopo ni nitiere ng'at ma bende dwaro, en ok odwa kodhi, odwa mana chiemo, kobiro iru kaendi be onya yudo nduma ma ichamo kata mowaro dhi uso? Aparo ni sidongo nikech jok mwasemiyo kodhi ng'eny, ok en mana e Luo Nyanza wa ka, wasetero kodhi gi kuonde mopogore opogore, to wan ema wachako wamanyoga chiro ne jok mwamiyo nduma modhi opidho, nikech wan gimomiyo wawacho maber ni kare ok odwa yude nduma michamo, wan gi puodho mathin. Koro nwang'iyo maber ni demand mar nduma ni malo, gimomiyo wako maber ni gima ber monego bed ni watimo, wami ji kodhi mondo ji mondo opur nduma mang'eny mondo obed maber ni ng'ato ka ng'ato nyalo yudo nduma machamo. To kamano. To koro wachni nitie kaka ichwo koth rabuon, ichwo koth mariewa, nduma bende inya chwo kothe kaka ichwo koth rabuon gi mariewa nendi. To bang' chwo kothe, ere kaka ng'ato ng'e niya kata obed mani en gi kama tin mopidhe nduma, nitie kaka ipur awachni ki harvest sami kayo nduma bende ichaki iduoki ichwoyo kaka mariewa kata rabuon, koso nduma ni en ipidhe ga nade? Aparo maber ni ng'ama wamiyo nduma, kwa miyi nduma mokwongo matin mokwongo michakogo mabiro kawo dweche 6, nduma mwamiyi ni ibiro chame ngimani duto te. En mana ni shida mabiro bedo marach ni samoro inyalo wene, chieng' moro inyalo wene ng'at mok japur, lakini kaponi nduma ni ichako iyudo ng'at machien mapuro, to ng'at machien biro chame e generation nyaka mabiro, nikech kodhi mwamiyi no pod biro nyuolo mana suckers, to suckers go pod ibiro medo mana choro. Matiende ni nduma bende nyuolore kati iyude mana kamoro matin adundo kata orunduni moro tinyalo chame pile, kaluwore ni ka in gi sironyo mar pur kata sinia nie pur ni gini neno ka konyi tinyalo tiyo kode maber. Aparo maber ni kamiyi nduma 10 to awacho maber ni mondo mi ipidhe nyaka ichame. Nduma 10 ni ibiro yude nduma 200 matielo mathindo thindo bang' dweche 6. Ka in gi teko ni in gi puodho inyalo yaro puothi no bed machien, nikech ni kawo 10 koro inyalo pedo gi 100, 210, mano kaka inyalo chore, mano kaka itimo nduma. Kamano. Koro nikech wan e chenro mar pur gi kwan, isewacho ni kimiyo ng'ato nduma 10 i expect ni owinjo nduma ni endi onyuolre odhi kama oyar puodho mobed kata gi nduma 200. Koro un karu kaendi nyaka nuchak pidho nduma ni endi, nuchake gadi to oseyarore moromo nade? Apani nitie ndalo mane wanyiewo nduma, aparo ni wakawo loan mar 250 e bank bwagolo nduma kodhi e Rwanda. Kodhi mane wagolo e Rwanda nwabiro go wapidho, ne en kodhi gunde 4 kama. Gunde 4 go nwabiro wapidho, to wanyalo wacho maber ni chakre ni wagolo e Rwanda wabedo kwaseuse, nikech mano kodhi mane wagolo ka osenyuolo na nyithindo, to nyithindo mwayudo iye nyiso maber ni wauso kumachielo. Koro wawacho maber ni waseyudo, nikech wan sani wanyuolo ne ji nyithi nduma matindo madhi pidho, to ok waket nduma michamo nikech puodho wan go machielo. Lakini jok man gi puodho madongo dongo wasemiyo kodhi, mamoko bo chako miyo jok moko machielo. Koro aparo ni mano e gima ber. Koro yuto mar pith mar nduma chalo nade e piny mamalo kata e Kenya wa kae kata Nyanza wa kaendi, kaluwore ni un uyudo kodhi moa Rwanda, koro yuto maru chalo nade ka ng'ato wacho ni en koro dwa goyo mana agribusiness kata tich pur kod kwan mar nduma monyalo yude yuto moro matin, bende en yuto manyalo konyo ngima ng'ato kata manyalo loko ngima ng'ato? Yuto nduma chalo nade? Aparo maber ni gima nyalo nyiso maber ni en ni samoro wasebedo kwaling' kwa wacho kamano. Gima ber kabisa mwanyalo timo, nduma wawacho ni nduma nigi yuto. Gima wawacho ni nduma nigi yuto, kapo ni ikawo nduma 10 ipidho tielo 10, mokwongo ibiro miyi 10 ibiro go gi 20 ma en tielo 200, nikech tielo ka tielo wauso siling 20. Tielo ka tielo wauso siling 10. To tie nduma ka tie nduma nyalo miyi chakre kilo 3 nyaka kilo 4. To kilo achiel mar nduma en siling 100, kidhi e supermarket en 160, lakini wan wause e farm kae 130. Koro nduma tielo achiel inyalo yude kilo malaro 4, wanyalo goye kata mana ga 3, tinyalo goye gi 130. Koro mano inyalo yude stembe achiel mar nduma.
To mano chalo ni pith mar nduma ni lucrative, kachiel achiel nyalo golo kilo 4 kata 3, mano ber sana. Koro aneno ka sa bende mayo wawang'wa seche gi. Jotelo mokwongo gi thuolo ni endi daher mondo mi waywe matin, kasto bang'e no endi bang' bilo gimoro waduogi wadhi mbele kod pur kata puonjruok e pithwa mar nduma ni endi. Machiegni kende telo mar ariyo mar odiochieng' ma kawuono ni e chenro mar pur gi kwan mwadhi go mbele en pith mar nduma, kama bende nyaka nwachak ageno ni isekwanyo puonjruok mopogore opogore kotenore kod pith mar nduma, bende kaka yuto mar nduma ni malo mana kobedo ni in japur mani kod sironyo e gino motimo. Wadhi mana nyime machiegni kendo wendo na makawuono. Ago erokamano. Erokamano ahinya. In kaka chairman mar Tich Kouma CBO, pith mar nduma kaka iwacho ni en kama dundo ni endi. Nitie joma undiko ma bende tijni endi pidho koso tijni endi in emitime kendi e iye kaendi? Aparo maber ni kaka an jakom mar Tich Kouma CBO, to an gi lony e pur. Nikech kamano be nyaka itel ka in bende in gi lony. An gi lony e pur mopogore opogore nyaka mag nduma. Koro iye kata gimotimo bende nitie jok ma bende tiye iye kama bende gibende kae ma giyude yuto margi, jok ma bende tiyo odiochieng' kodiochieng' e iye kae. Koro kama dundo kama watime pith mar nduma ni endi, nikech kata obed matin to nduma chalo ni yuto ne ni malo. Ginyaromo ji adi kama endi ma golo yor yuto gi e pur kata pith mar nduma ni endi kata e organization nu kaendi? Aparo maber ni sani kinyalo ng'iyo nduma wantiyo kae ni en gimoro 2.5 eka mwakete kodhi, to jok matiyo e iye gin ji 4 mwatiyo odiochieng' kodiochieng'. Nikech shida mantie nduma ni nduma idak e iye, nduma ok en ni puro tidhi ilal kendo nichak iduogo, nduma en gima idak e iye. Kamano. Asante sana, nikech wang'eyo ni gimoro amora kichako nyaka ramogi gino endi nyaka bed gi achiedh nade, to achiedh nade go engi bende mamiyo ga wadhi ga nyime kendo mamiyo wamedo timo kinda mondo mi watimre nade, walogi wadhi nyime kendo wadongre. Kaka jotich Kouma CBO, bende useromo gi achiedh nade moro amora ma otud kod pith mar nduma ni endi? Apani achiedh nade mwaseromo mokwongo nwachimongo achiedh nade ndalo mane wachako pidho nduma, nikech wachako pidho nduma kapok wawuotho, lakini tok to nikech ndalo mane wapidho nduma matieko dweche mang'eny, dweche 13 kore ka mondo nduma wuogi. Mane manogolo chunywa e nduma. Mar ariyo kendo mwanyalo chako wacho kendo kuma ne wantie kendo bende le ng'eny, nikech kuma wantie ka ochiegni gi dho nam, to nitie le ma bende nitie e dho nam, kaka aparo nitie jok mong'e le miluongo ni dwe. Dwe en gima odich gi it nduma. To nduma kiseng'ado ite to koro chal gima ihinyo tiende, nikech chiemo te oyudo kawuok e ite. Mane achiedh nade mwasebedo. Koro wasebedo ga achiedh nade mar dwe ma samoro biro to chamo lwero it nduma te. Mano gima wanyalo wacho. Koro ere kaka nukadho kata uloyo achiedh nade go endi kata obadho manuneno go endi, ere kaka nu overcome ma uneno ni ber udhi mbele kod pitho ni endi, kendo koro kata kata koro dwe kata miwacho no endi noweyo ketho nu nduma? Gima nochunowa kabisa, nochunowa maber ni mondo mi wadhi wachiel samba ma wantie, bang' wachielo samba ma wantie. Mar ariyo be gima anyalo wacho maber ni gima noketowa e nduma kendo mar ariyo manyalo wacho matin ni nduma bende nwayudo maber ni ite bende ichamo. Koro nduma inyalo chamo chakre e ite nyaka e tiende. Koro sani wang'eyo ni achiedh nade ma wan go ahinya onge, nikech dwe kende gima nyalo kethowa, lakini ber mar nduma kendo mwanyalo wacho ni tuo be onge go. Mana kamano mwanyalo wacho. Mana kamano. Koro gin yuto mage ma nduma ni osekelonu kaka jotich Kouma kata jogo ma pith mar nduma ni endi miyo yuto e iye kaendi? Apani sana yuto to wanyalo wacho ber ni kuma wantie gima wayudo mang'eny kabisa, thoth pesa mwayudo mwanyalo bedo ni waritogo grubwa ni en nduma. Nduma miyowa mang'eny, nikech wayudo mang'eny e kodhi. Nikech kodhi be wacho ni jok mane wamiyo kodhi machielo, chuno maber ni ka ng'ato dwaro kodhi obiro irwa. Kosebiro irwa to jok mane wamiyo kodhi machielo mapuro, chuno maber ni iduokonwa kodhino. Kiduokonwa kodhino, ka kodhi wauso siling' 10 tiduoko kodhi organization gi siling' 8. Kiseduoko gi siling' 8 to wamiyo ng'at machielo. Koro sana jok makawo kodhi gitemo ni gibi e organization emong'e ni dhi miyogi koth nduma mabeyo. Alafu bende gima wanyalo wacho ni yuto mwayudo maber, puothe kuonde ma jogo dhi puro kendo wachako wapuonjogi kaka onego bed ni gipuro gino. Koro wang'iyo maber ni duto gikawo geno giketo kuomwa kaka wan jopur mar nduma mosepuro ndalo mang'eny. Kamano. Manyiso ni kaka jotich Kouma CBO
pith mar nduma nikech aneno kupidho gik mopogore opogore, un jopur mar gigo mopogore opogore. Pith mar nduma ni en ema yutone ni malo sana e kind gigo mamoko mupidho. Anyalo wacho ni nduma kata sani konyisi maber ni mondo mi inyiew nduma kata idhi e supermarket ni dhi nyiew no to ok nyal nyiew nduma. Ok nyal bedo no tek e supermarket to yot chien. Mano romo nyisi maber ni en gima nigi pesa nikech sani an gadi ni nya chamo rabuon to ok nyal chamo nduma. Ok nyal golo kilo achiel. Nduma achiel en kilo gimoro 4. Ok nyal go siling 134 ni nyiewo nduma ma samano udhi chamo ji adek e odi. Apani nduma nigi yuto chakre puodho nyaka ochope kuma koro iuse. Kamano. Koro kaka un jotich ko uma members ma nduma ni endi konyo, gin gigo mane ma minyalo nyiso ng'ato ni wanyaka nwachak pidho nduma ni endi magi ma osetimne, magi ma osetimone ng'ane, magi ma nduma ni osetimo. Aparo ni gima wan e tich kuma ka gima nyalo wacho ni wan go maber kabisa ni sani wan gi nyithindo ma wach ni jo group ni ng'ato ka ng'ato yudo ni nyathi ma puonjo. Ok waseneno maber kata jok members kata jotich ma wan e group kae onge mosewacho bende dwaro kony kuma chielo ni dhi dwaro school fees gi machielo. Duto bende jok mwan go ka bende gin nikech ma en town oriwo jok machielo. Ok nyal wacho maber ni ng'ato odare ot. To mar ariyo mwanyalo wacho ni pur mar nduma maber, wan wasebedo ka onge kony mwayudo kuom jogol kony machielo. Wategemea gima wan go e puodho ne mabwa yudo go yuto to be mwa support go jok mwatiyo go to be mwa support wan be wan jok mane iye. Mane mwanyalo wacho. Yes, erokamano ahinya. To sani aneno ka bende korona nyo donjo, ndalo moko dok chien, sani kendo chako muoch kendo wachore ni omedore mang'eny. Bende nitie yo moro amora ma korona orocho godo pur kod pith kata yor pur mutime iye kae? Aparo maber ni korona nyalo wacho ni ohinyo sectors moko machielo. Moko ohinyo sector mar pur nikech dhano to nyaka chiem. Mano gima wang'e maber. To bende wanyalo wacho bende sector moko ohinyore en sector mar pur nikech pur gima timore ni sama dhano chiemo, dhano nyaka ti. Koro ka in ng'at ma samoro itiyo e organization matimo pur, e group mar pur, in tiji nyaka dhi mana mbele. Waparo maber ni sectors moko machielo kata mana migawo moko machielo ema wanyalo wacho ni korona ohinyo ji, lakini chiemo to ni dhano nyaka chiem. Wan wanyalo wacho ni korona ok ohingo wan ka e sector mar pur mar nduma. Wanyalo wacho ni nduma pod dhano chamo nikech dhano nyaka chiem. Mano gima wanyalo wacho. Koro en puonj mane kata advice mane minyalo miyo janeno maneni sani kata jowa molal oko kotenore kod yor pur, nikech nitie joma neno ka inyayudo ka nitie ng'ama osomo nyaka no school ahead lakini tich otame yudo, but kumosome ni yado ni en dala, to dala ka endi bende gin gi lo maduong', to loni ok one ka loni onya tiyo godo malok ngimane. En puonj mane minyalo miyo oganda kotenore kod weche pur kod pith? Aparo ni gima nyalo nyiso ji maber na nyalo golo ji e gik machielo to tere e pur machielo. Anyalo rwako ji e pur mar nduma gi gima ng'eyo e iye. Gima ng'eyo e iye mokwongo nikech anyalo golo janiang' nikech ang'e ni joniang' pur ng'eny. Ang'e ni joniang' nyalo wacho nang'o miyo idwa ywa ji ka kelo koni. Nduma eka achiel inyalo pur e tielo 18,000 e heka achiel. To 18,000 kigo e nduma tielo ka tielo nyalo golo ni siling 400. Kigo 400 kigo gi 18,000 to gi ng'ama opuro niang' eka achiel, aparo ni pogruok nitie mathin maduong' kabisa. Anyalo advice ji maber ni ji owe puodho mondo mi oninde. Nduma nyalo mi kupogore gi rabuon maro nyalo mi kodhi pod nyalo yudo pesa nikech kodhi wauso siling 10. Ito kinyalo kelo nyalo kelo gi siling 8. Koro e tiendo machiel pod nyalo yudo siling 200 e tiendo machiel kapok igolo rabuonde no. Koro anyalo advice ji maber ni waweuru budho. Ka wan gi kuonde ma pi nitie, kuonde mabet ng'ich, wang'e kaka wanyalo dwaro kodhi mondo wabed maber ka samoro bende wanyalo yudo yuto. Yuto ni e nduma, ok wach ni yuto onge nduma. Kamano. Erokamano. Nitie jogo mani kuonde ma nduma ok nyal survive. Puonj mane minya miyogi nikech ng'ato nya bed ni en obed abeda lakini lo to en go maduong'. Lo nitiere, en ong'iyo ni owuok odhi kapango, odhi olim kata uncle ne moro kata owadgi babagi moro eko many yor riziki kono, lakini okia ni kuma owuoke ni nitie gima kotimo to nyalo konyo. Anyalo jiwo jok mantie kuonde ma samoro wacho ni bet onge pi matin. Wan gi nduma miluongo ni upland. Inyalo pidhe upland farming. Upland farming nyiso maber ni inyalo go mtaro, kisegolo mtaro tiketo jwala, kiseketo jwala tipidhe nduma. Kisepidhe nduma mondo mi kik pi donj piny, koro inyalo ga ole pi matin tidhi mbele. Kendo be anyalo advise ng'ama nitie kuma tuo nikech kata ibed in kuma tuo itiyo gi pi. To chakre pi miluoko go lewni gi miluoko go sende to gi miluokorigo gin pi ma pod inyalo purogo.
Koro awacho maber ni gima timore maber ni jok man kuonde ma idala kata jok man dhano nigi pi kamoro amora nikech wan wuotho gi pi, dhano wuotho gi pi kuma entie. Pod inyalo chako matin matin gi pi mar luoko, gi pi mar sende, to bende pod iyudo ni ber abera gi pi mag lewni, to pod inyalo puro nduma matin ma be inyalo chamo to inyalo yudo pesa. Mano gima nyalo jiwo jok machielo. Manyiso ni nduma kae, nduma ok oyiero pi moro amora, kata pi motimo sabun kiole tie nduma to nduma survive. Mokwongo nduma onge tuo ma onge yath migoye. Pi to anyalo wacho ni pi to nyalo tiyo gi pi moro amora. Ok aparo ni pi sende gi pi luoko lewni nitie makosa minyalo yudo. Gi sabun onge shida gi nduma kamano. Erokamano ahinya. Koro aneno ka bende sawa ochiegni rumo. Puonj ma koro inyalo miyo ji in general ka iwe nduma matin ne jowa mochayo tij pur, maneno ni tij pur onge kod yuto ma kata kodonje to ok onyal konye, gin giringo gimanyo mana tije mopogore kata tije mag andika. Aparo ni gima nyalo wuoye kuom jo tij andika, jok ma samoro geno maber tij andika. Kwa dok chien maber, kibedo maber ni in ng'ama puro, ichal ng'ama oyawo kambi. Nikech in ng'ama ondiki e kambi machielo, kiny nyathini ok ne ndik kanyo, lakini ka in gi puothi mipuro, in gi kambi ni ma kiny kata ka in gi nyathi nyalo biro chako tiye. Anyalo jiwo jok ma samoro dwaro tich kumachielo. Tich en gima chung' kendo tich en gima riembe dhano. Pur en gima inyalo puro e ngimani duto nyaka itho. To kendo en gima inyalo wene jok modong' bachak time, bachak wene generation machielo. Koro anyalo mana jiwo ji maber ni pesa ok ni mabor, pesa ni e lo. To lo wan go. Koro waweuru ringo lo ni pod wadwaro maber mondo mi wawuoth e lam. Waketu maber ni wanyalo tiyo gi lo ma wan go no. Mano gima nyalo jiwo joneno mag relative ni mondo gibe gitem kaka ginyalo timo gima kamano. Erokamano ahinya. Githuolo ni endi nikech sama yo wang'adi nyiswa ni yande ng'ama nyalo dwaro kodhi, ng'ama nyalo dwaro tie nduma, kata ng'ama nyalo dwaro it nduma kata chiemo kowuok kuom puru kata pith mar nduma ni endi, onyalo yudo unade? Aparo maber ni anyalo miyi namba to anyalo miyi kuma wantie. Asenyiso mokwongo anyalo dok matin, an iluonga ni Samuel Olum. Nyakach ka ne Kisumu County, to wantie machiegni bath Tom Mboya Labour College. Ng'ama nyalo dwaro kodhi, nyalo dwaro puonj kaka onyalo pidho nduma, onyalo goche namba marwa. Namba marwa en mara minyalo yudago, anyalo wacho bende inyalo yuda 07 25 78 40 30. 07 25 78 40 30. 0725 78 40 30. Kamano. Erokamano ahinya Samuel. Erokamano ahinya Jara Malolwe TV kuom bedo koda chenro odiochieng' ma kawuono. Ageno ni puonjori kotenore kod pith mar nduma kaendi, ka bende wendona ma kawuono puonjo kowacho ni nduma ni kod yuto. Kik wawe lo nikech pesa ni e lo, dongruok ni e lo. To mana ka in gi sironyo mar timo pur mondo mi ichaki kik iwe lo ninda. Orito masani warom ru Jumapil manyien. Nyinga Millicent Adhiambo.